ni samoro interest kipenja wach James Orengo. James Orengo paka mang'eny go siaya ahinya to ne jopiny kiwacho ni pok otiyo. Mano adiera makende. Gidwa ni James Orengo dhi opur negi miechgi kore ka gini governor tiyo. Mano penjo minyalo penjo. Mar ariyo, wang'e maber ni ka weche mag broadbase ochako, James Orengo nochung' thenge. Iparo ko Oburu Oginga loso Migori ka jatend piny odhi alam moro Migori to chomo James Orengo tir to kwero. James Orengo ok nyal wuotho go Oburu e twech achiel e weche mag broadbase. Paro pogore to gijo kaka achiel. Mano ber demokrasia, paro pogore. To gigi ok gipogore ni ng'ato koro mako sigu gi nyawadgi, en mana interest nikech adwa koni VOJ. Ineno kaka William Oduol sani wuotho machiegni e ODM. To William Oduol ni ne en deputy akia kata poden mar Orengo. Pok anene ofis ya higni karibu 2 koro. To Orengo no gwere kode bim gi guok mokedhe mogole ofis mobedo impeach ma senate mokonyo. To sama William Oduol koro ni machiegni gi jo ODM, iparo ni James Orengo nyalo bedo mamuol kodgi nikech gin gi William Oduol? Ok timore. Ji mago James Orengo atano meligere makwere wang'e to koni pokitiyo pokitimango chiegni gi tend ODM masani. Bende paro ni James Orengo nyalo bedo kodgi machiegni? Ok nyalre. So paro ma ineno iwacho ni paro mopogore gi mar ODM en out of interest. Make mana kanyo senia. Wabro ka oywe matin nyakwara monga jwang